mi thul mon mi mo mondi kaito wachaka twak kaunti kako da popolentana ayore kenmochi Nikono kleo ngana mara monde musu no yawre uru kada geno ne uchewa bere pomo tie na uka ko ngiche ogeno ne to apodo ka wuono iyo to ko konyo ganda kino ba ko lokko ko ganda makadu ero komana inya wachako dika ng'anyo kod paro mar chik mochwale od bura kod jaod bura e county ma Nairobi Esther Passaris winjo sigana mano kod paro mawuok omi paro machal nade en thiro ratiro mag oganda weche mag ng'anyo nikech faika en kacha wacho ne 100,000 e ka udweche adek e jela e kin mamoko bende mapontire kar kanyo manya bende bogo jong'anyo apano Kenya osedhi mbele ahinya kuom chik ma ng'anyo igni mang'eny kabisa tenda mana ng'anyo neno prohibited odogo yie shida ma ng'anyo Kenya kane police ma Kenya ok en prepared mar geng'o momiyo jong'anyo gi kwe kech ka ng'anyo alotero petition e parliament tiloro parliament road abolo kanye ang'anyo alotero petition in office of the maybe county commissioner of Nairobi iloro Arambe Avenue abotero petition kanye ng'anyo katir shida to shida ni nyaka tibedi kumya tere gimo meyo ng'anyo koro kese block kumya tere do mana makoro jibuko ni otama tero petition mara kana tero iwakna e office de kanye ng'anyo ne government ng'anyo ne kamano ka ng'ato ni kako ni Albert idong ng'anyo ne office vigilance house ne police mondo ngawa o tinu investigation ti block vigilance house koro ere ko abote petition mara kata kwa mara mang'anyo ng'anyo ni ng'anyo ni reason koro ge ome ng'anyo no nyaka gi allow for space mar jo Kenya de mang'anyo kumoro magidora at any time mana ka ng'ato wacho be chane ni samo ng'anyo gutiro is not allowed but ng'anyo daytime oyini ng'anyo anytime itero ywak ni kumoro moro bende ne nyatere ne chief position ne jotelo moyier ka jotelo mobila appointed sirikal will take action against the ng'anyo no koro ng'anyo rach chik Esther Passaris no anoka odoko Kenya chien sana nikech Kenya se move steps mang'eny mbele public order go address shida mang'anyo men police ma Kenya begin equipped mar adl ng'anyo mane kusho munyu address ok ne jong'anyo machal nade ero komana inya DJ kamiber kanyo kirangi ochal nade paro mawuok kuoma en paro